waluongo ni kaka pesa makethore chai kia maua mantiere ofise sirikal ting'eni ok waneno ka budget mar ofise sirikal go odok piny malich kata mana sani jood bura nitiere Mombasa gini retreat donge no wacho ni meeting e hotel onge dhi bayo oko kia benchmarking watieko to budget ok odok piny makane ni gigo giwacho ni ministry ka ministry wang'ado gigo tenendo wang'ado budget mano dhi timo go gigo de waneno ka gik ma waluongo ni recurrent expenditure kande mang'enyne do waneno kodok piny to mano e gima dok konyo nikech koro wamedo osuru mondo wadin go bugono to bugono de obet mana nikech kuonde ma wakethega pesa koro aneno ni mano kamoro achiel ma budget ni kale to problem no okwa ng'eyo kaka itimo mar ariyo en project manyien ing'eni problem mane sirikal machielo cha nitiere go en ni ne giwuok gago gini gidwa timo gik mang'eny infrastructure gik madongo dongo man ki ananeno ni sirikal manyien gima nonego gikwong gitim en wacho ni onge project manyien then nitiere gik miluongo ni ongoing projects